Midhiero limbo e gwenge mag Baringo North kod South kaluwore kod medruok e pi mawuok e nam ma Baringo kod Bogoria mamol nyaka mier kendo miyo skunde kod udi nimo, gino makoro oweyo jopuonjre mathoth kod achiedh nade. To ka Joyce Oduor lero kopogore kod midhiero mar pi oula, jodak bende nigi luoro ni le mag bungu nyalo monjogi to bende ginyalo gamo tuoche mikelo kod pi mochido. Ma e chal mar aluora e gwenge mag Baringo North kod South, kama nyocha en lo motuo sani koro pi oula opong'o. E skul primar Maloruk, somo sani en kidama. Pi oula omol nyaka e skul kendo pong'o kilese, gino makoro miyo jopuonjre gi jopuonj somo ka oluora. Jonyuol koro ywak ni aluorano keto ngima nyithindgi kama ng'aw. To e seche ma pi oula medo pong'o aluorano, midhiero machielo limbo. Nam mang'ok koro kelo le mag bungu machiegni kod mier, ka le kaka mag nyang', rao kod thuol koro nitiere e skunde moko. Watoto wetu wanakaa hapa na mamba na hata manyoka, yani shule yenyewe si salama. Kama msasa kabisa ni hata mtoto mwalimu akifunza hata sikia maneno, kwa sababu maji iko karibu, naona samaki na rukaruka, tuko na huko umbu na hata hii labda hata watoto wetu ana nets na inaweza kuaffect kwa malaria. Pi oula mamol kawuok e nam ma Baringo kod Bogoria sani koro opong'o mier kendo keto mier moko chalo chula, gino maketo ngima jodak makono kama ng'aw. Chal marach mar aluora makono ne oywayo jagoro mongirore e migawo mar somo Ngire Julius Bitok mochopo e gwengego mar neno kaka weche chalo. En midhiero makoro miyo jopuonjre mathoth ok nyal dhi mbele kod somgi. And today we have come here in Loruk to rescue the students, to rescue the community, to ensure that this school is relocated to a safer place. These 11 schools around this particular region that are being swallowed by expansion of Lake Baringo to actually be rescued, to be moved and relocated to safer ground. Moko kuom skunde makoro pi oula opong'o Baringo gin skunde primary kaka Nasukuro, Kiserian, Sokotei, Santaan, Longeran, skun primar ma Lake Bogoria, skun nyiri ma Lake Bogoria, gi skun primar ma Loruka. Joyce Oduor, Ramogi TV. Duol mar Uganda kanyakla mano NCIC ochiwo siem ne josiasa mosebedo kanyayo weche mag pogo Uganda motelo ne yiero maduong' mar higa 2027. Koloso e nyasi mane oywayo jodito e sekta mopogore opogore e kaunti ma Kajiado, jakom mar NCIC Bishop Kefa Umae oyango ni josiasa mosebedo kanyayo weche mag athuye e kind oganda ibikaw ne gi ondamo mager mar chik. Umae bende chiwo siem ne oganda ma pacho kae mantiere mbui mondo kik nya akweda gi ayany e mbui mag oganda. But from the National Cohesion and Integration Commission, we are calling upon every Kenyan